Gimondo Nairobi mong'eng'iyo gi ji. Mondo Nairobi mondo ji mong'eng'iyo gi ji omere. Msaidi yako simu yako nipigie bwana yangu. To piny diero tieno. Maksidi nade? Adhi maber to in. Ande maber. Bwana Ang'o timore? Bwana ano kachaka ko ji wuotho mera. Nade? Bwana chiemo ibiro negu e wuoth kamudhi e wuoth. Hey! Bwana dongene. Bwana no tedi Max. San mana ngisi no kadhi cha dongato nang'e. Bwana kiyel bakundni gi mamet. Kiyel bakundni gi mamet. Kiyel bakundni gi mamet. To bwana soda kede soda biro nyaga gi pi. Onge gimoro ni kikwanyo soda ni to pi we. Tim jokata cha. We gi tim jokata mago to giter kucho. Bwana machacha makuro. Oche manobi biro. Oche. Iwinjo. Wadonjo kacha mo wasunguro mera ma ngini simeji more mokunguro monwa center. Okunguro monwa center mera mo biro mo sungure gweng wofoye ne ji. Mawa chopo nyaka dala. Keso chako. Keso chako. Bwana donga ngisi ni okwe chiemo. Muro dhi oloyo wa. Baby okingeni mano te kaka nyochi luonge jatendwa manokelo wani bwana ko wane uru keso ni luonge ga ni baby makidonjo ode donge chege luonge ni baby omera baby kawuono ok luong ni baby iluongo ni ng'atni ng'atni iwinjo ka baby kes moro dhi omako to bende kidwa ng'eni ni baby adiero nyathi baby to nyathi bwana paro ka nyathi adier ni ng'ato donjo ode Maxi bwana tukut messages swali bwana nyaka pichni ni to nyathi kwa simu ni dadi ni saidie simu ni chese game to kare minoro to nena adier gimoro bwana koro kes na manotero kuno yani masikio yangu sio kipofu lakini jomoko tok neno bwana Navis blind adier. Yani ng'ato okonekata ni chigi muro nyathi. Bwana kaite dhira do gi messages maro mokama. Mera picha kaenda ni kanyo picha man go competition ma. Picha ni dwa lok goloj. Omera bidwa lok goloj. Omera jomoko bebi gitino omera. Bwana joma chuto kare bwana kip ji carry to messages. Bwana kapok idonjo ot clear everything. Iwinjo clear everything makata kenyalo wundi ni madho ganda pi moro sichege mi clear giku kapesa everything